Gi watch TV. What do you expect? To kanyo kondik ni PG. Onge parental guidance ni koro nyathi koro kik watch TV nikech ng'ato dwa yanyo wadgi. Are you getting my point? That is where the problem is. Nyathi somo gik oneno koneno ka jomadongo yanyore. Chieng' ng'ano wuoyo ni mijinga. To nyathi be biro luongi ni mijinga. Nikech gigi watch e TV to be ok inyal tamo nyathi ni kik watch TV. Why? Ma jodongo gi jotelo ema osechiwo ranyisi marach. Ema osechiwo ranyisi marach. They should not blame parents, they should not blame church, they should blame themselves. Gise set a bad example. Adwa nyisi 2007-8 ka nitie post election violence. Nyithindo ne pod tindo to ne giwatch TV. Gineno kaka kaka igoyo ji. Up to sama wuoyo kodi kani, nyithinda hate police. Gima ne gineno, they were traumatized. They were watching kaka jogi timo. Who is setting the example? Nikech oda to pok gineno kaka omin, bende ok anyal goyo. Ka wan gi difference to gineno na kwabedo piny to awuoye. Eka e language ma ging'eyo. To mar society ma nyaka ng'ato yany wadgi, ng'ato nyaka go wadgi ni. This is what the society is giving our children. A lessons ma children gimiyo nyithindo. To ka nyithindo ose ape, to ni koro ni nyithindo rach. Kidwa dhi e siasa, ing'ama duong'. Kar dhi adhiya e siasa tiwuoyo ikaw goons. Nyithindo matindo ni dhi goni koko, dhi gone jomoko koko. Kiwuoyo ni e to giwalo. Who is it? Is it nyithindo gi church emopuonjo nyithindo gi walo or parents emuonjo nyithindo gi walo? The same josiasa mago koko gi ema miyo nyithindo gi pesa, gi take advantage of nyithindo gi to gimiyo gi pesa. Koro ng'ane ka wuoyo to iwuone. It's wrong. To king'iyo matut be kanisa be osekwedo hinyruok ma osebedo e ndalo mag ng'anyo motegno. I think ne kanisa